joband ka giwer. But koro iyudo ka situation ma wan godo sani en ni kata kapok maandamano nochakore, ma is legal, it is deemed to be legal, nyaka gimoro timre diere kacha manyalo kete illegal. Iyudo ka kata kapok maandamano nochakore, to kata sani wuok e CBD, iyudo ka anti-riot officers osebedo designated. Protest ok dhi mbele, that peaceful protest ok nyal kata dhi mbele. Koro mane ma wanyalo wacho ni kaduogo penjo mi penja, maandamano nyalo wach ni mae ok bi proceed kantiere security concerns. To notice no nyaka mi in advance. Within 3 days, at least manyalo mi opportunity makina ne reason momi no en unreasonable. Tinyalo seek intervention in High Court. Nikech High Court nyalo reverse decision mar public officer mora mora, including the president. Come on. Koponi en unreasonable. Sorry, Cleophas. Upon you must say over time closely linked to what legality and you present notification, mostly the organizers. But iyudo officers commanding police stations gitamre. But the law requires mondo submitero notification to gi accept. Mondo giduoki in writing kak gitamre nigini watamre nwach ma guma. So complaints must be mostly at the commission and ka organizers utero notifications to gitamre. So kage set tamre to nyis no gibro wacho nwan gimatimre no wakia it's an illegality. So enena yorgi mar tamro accountability. Kech gibro wacho nwan gino okunyo wanene. So kata